Kwan mag nyithindo ma hikgi tin ne 5 e kaunti ya Migori ma Ibambo osemedre e kaunti no kaluwore kod ripot ma ogol kod migawo mar thieth. Kaka jafwambo marwa Joe Juma lero, ripodno yango ni nyithindogo timonegi anjawo kod ji mantiere machiegni kodgi ka oriwo koda ka wedegi. Catherine Meng'anyi en apisa matayo chenrogo mag kedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori e bwo migawono mar thieth ma oriko ni owuoyo e kind romo mane okelo kamoro achiel jogo makedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori wacho ni juma ka juma nyaka giyud nyathi ma hike tin ni 5 ma bende koro bambi e kaunti ma Migori. Meng'anyi wane lipot margi bende yango ni thoth nyithindogi ibambo kod joma chiegni kodgi ma oting'o wuonegi. One of the worrying trend right now are the cases of children below the age of 5, because in a week you'll have to get a case of a child below the age of 5 who has been defiled, and the perpetrator becomes somebody very close. Some of them are the fathers. So that should ask us, where are we and where are we heading to? We are having many outreaches in schools. We are having outreaches even in churches and also social gatherings to sensitize members of the public on the need to respect the dignity of ladies and not to abuse them sexually. Lipot manogol kod doho ma Migori kinde machuok mokalo bende ne oyango ni 75% mag cases mag nyithindo mantie doho mamalo gin mago mag bembo. Jokedo kod lwenjego mag kit chwech ywak ni moko kuom cases gi mag bembo kod mamoko koro itieko e buche mag anyuola ka moko bende achije ma itudo ringo kendo lal, gino ma osemiyo thoth cases gi ok winj matieki e doho. Cases that are not reported now are even worse. So up to now, as we're speaking, this month, it's almost half the year, we've seen around 300 cases. So we are not sure by the time we reach December how many cases will be seen. Most of the cases are in court, but others, some of them have fled away to the neighboring country, the perpetrators. So it's a gap because they've not been found. Nitiere cases machalo kamago to onego report gi ka police, kaeto ng'ama obedo abused no dhi osiptal, ka nitiere dwaro ratiro mare to ochako dhi e doho kata e court to yudo ratiche. Higa ma okalo kwan ji maromo 1,020 ne okalo njogo mag kit chwech kaluwore kod lipot mogol kod migawono mar thieth e kaunti ma Migori. Kata malo 58 mag jogie gin rawere ma hikgi tin ne 17. Among the cases we are seeing, like in the year 2024, we had around 1,200 and something cases where almost 58% were children below the age of 17 years. So that relates to why we are getting high numbers of teen pregnancies in Migori County. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori bende yango ni cases mathoth mag dhawo e udi e kind jogo mantie keny bende osemedre e kaunti ma Migori. Ka magi ikelo kod gigo mathoth ma oting'o dok piny mar nweng'o. Cases of intimate partner violence, especially physical violence, are also upcoming. We will never miss a case any week or two. Wayudo ni gima kelo dhawo mang'eny ahinya ma ji gorene en weche mag yuto. Samoro yuto osedok piny, kaeto ema kelo dhawo. Mar ariyo, wachak wayudo ni gik manyalo kelo dhawo en bedo gi kia ni ka nitiere pogruok e paro to ok onego tieke gi dhawo, ji nyalo wuoyo. Jokedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori wacho midhiero ni inyalo mana tieki po ni oganda koro nywako lwedo kamoro achiel. And we need to see how do we put up strategies. I cannot end, you cannot end, but we can end a GBV if we speak up and ensure that we protect each other. Watemo mondo wager gik mwaluongo ni safe spaces, kuonde mag konyruok ma nyithindo ma samoro oringo ok dwa ni mondo otergi nyangi, ginyalo dhi gidake, kata ka ng'ato osebedo raped to onyalo dhi kamoro mobed supported kimiye paro makare ma kata mana empowerment. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ka piny ngima hingo odiochieng' mar jiwo chenro